studio kawuono topic ma wan go kawuono ni. Gima dwaro mondo alos maber mokwongo ane parliament mar ariyo mar Yala. Ok en mokwongo. Clarkson Otieno Karam en jasiasa mosego siasa e Kenya ka. To kochopo tarik 2012 Ruoth Yesu nowara mana yie Yesu kaka jakony mara, kendo ndalo ne gima duong' e ngimana en wach mar manyo yo mar dhi chamo ngima mar ndalo mabiro. Erokamano ahinya Clarkson wawinji makare, kendo erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi makawuono. Mana kwachako mar mondo mi jopiny ong'e, nikech in achiel kuom jogo eko ma bende nochopo e od bura ma Yala e okang' mokwongo kane chake. Japiny nyalo penjo ni nang'o momiyo ni Yala nochak, mano East Africa